Kenya. Koro Ramogi juang weche moko bende mantiere kar kaw. Koro waranga ne achiel kachiel weche go mag nengo sitima. Koro sana ka Seneta ma Siaya Daktari Oburu Odinga onyiso luoro ni mago joket mwandu ma pacho kae dipoka koro dar kaluore kod pek mar chwalo ohala mano kod usuru mago mapiny. Wacho ni wacho kanyo ni man malo sani bende koro chuogi pacho kae. Oburu wacho kanyo ni nengo teko sitima ma bende koro idho thiro ohala kendo nyalo dolo chuny joket mwandu e pacho kae kaluore gi masinde mathoth kata mag kembe makembe bende tiyo godo mano mag loso teko sitima kod mwandu mopogore opogore. Kano loso e gwenge ma Ugenya, Oburu lero ni joket mwandu moko medo dar Kenya kaluore gi pek magikalo e keto mwandu gi e chirni ma pacho ka. That a lot of investors are going to divert to neighboring countries where electricity is much cheaper. Per unit of production of electricity, these neighboring countries are selling at 5 shillings. Kenya is selling at 12 shillings, which is far too high. Investors tend to divert and go to countries where electricity is cheaper because their motive is profit, and they cannot make profit when the cost of production is high. We want the government to ensure that before the bill is the budget is assented to, they make those changes and make the communication. If not, for us we go immediately, because we have already put down the chapters which are illegal in the budget. We have the chapters which are illegal in the finance bill. We'll go to court and we shall conjoin the budget plus the finance bill. Because we have seen 50 illegalities in the finance bill, 50 sections of the constitution which have been violated.